To aneno ko oland ni nolawa kuno. To akonigi to golau picha molawa ni mondo abende anene. To kendo gima odhiera ni nyaka jofwambo moko mane iye ka nyoromo koda nyocha to koro ndalo moro nolawi. An owuon owuon pok aneno kama nolawa. To Odoyo Widi, nokolawi? Nokolawa, in e picha no tang'ane, unu jofwambo. Kendo Ramogi ne ni kanyo be ema nokwongo break the story. Kendo nwakete achiel kachiel e to dak kama nolawa dak nuketo. Dong kane ji lepo. Ha? Kane ji lepo nwakawo achiel kachiel. Eh, to ne gilawo ng'a? Ninena. Koso ang'o manotimore kar kacha? Nikech nitie jodong Luo mane nitiere kar kacha. An ema nadhi kodgi ma kodgi. Be kane ilawo ji, jodong Luo kama ne gidich ga dok gilawa. An onge ng'ama nyalo lawa e piny Luo ka. Eh, joma ineno, nitie nyaka joma ne gombo. To ine igi to iringo kodgi, olawi gi Onge jodongo. gima kamano. Nadhi ma dress press conference kanyo ma Joramogi ogola kaloso. Bang' mano a sign visitors book ma wayawo dhoodno ma jodongo odhi mogwedho ot ma koro joma ing'e ni Kenya ka nitie joma iluongo ni jakwede. Din moro nodonjo e piny Luo ka. Din migalo ma, mi, mi, mileme e kanisa mar akwede. Odonjo kama ka ok gidwari ni ok gidhi gi pachi tigangoni aganga gik moko notimne kama, olawe, ogoye, otimore nade, gik kaka mago onge. Omiyo waseketo propaganda odhi nyime nikech social media omiyo kata ng'at moro modolore e ode kamoro e chuny Migori be ndiko gimoro to ng'ama ang' some to wuon adier. To en mana ng'ama propaganda moidhe kaka ng'ato nyalo idho faras. Erokamano. Mana kama iwacho ni joma odolore e ot Migori, an machiegni ka kod jaod bura. Ok awach ni joge modolore Migori. Kata kamano machiegni. Kawuono ni kor jo Migori gi wach matin. Jo Migori gi ahero kabisa. Kamano. E chal mar piny Kenya gazet, itemo go kama omakwa. Amor kabisa ka neno kaka weche kaka wach mar abduction kane dhi mbele ka Gadier adieri, wach mar abduction kawuono e Kenya kaeri ji tiyo kode mok ber. Anya paro chon kabisa ndalo Moi gini gi ndalo machon emine samoro kata kidhi omo Raila gini gotieno timako. To mano emine inyalo wach ni jogo be odhi gibed abducted ma ok obedo gine kabisa. Security mar sirikal ne ringo kadhi kuondego eko gotieno ka ji kia gi. But kawuono to wach mar abduction ni ji tiyo kode e yo mok ni kare kabisa. Omiyo an adwa ma wacho ni jowa oningo opog gigi. Mako ji gi thuon.